timore kose nango Nancy. Aparo ni kwabire scenario machal kamano gima nyalo wacho en mana ayie gi gima Mary wacho en mana kaka Mary wacho en about the boy child nikech iyudo ko babani adier ko labda en ja PhD maybe en employed en dhako mo tich giduto gi tich gi ol godhiambo adier ko ngama dichuo nyalo bet sensitive ni en be wa tich ko ol chiega ni bendo wa tich ko ol to an gi ja tich things will be easier lakini ko dichuo ni gi gicham ni dhako nyako timna gini tadier gi ya tich gi teto labda gi provide gite odni iyudo ko ngama dhako wadimiza ngama nyako pod watime nadi wakete mondo bed piny ok ni ati sombe momiyo bedo kamano lakini adier in real sense kila ngato aol ngato ni kae manyalo konyo dakingis ngatno mondo tim ineno an be ang'eyo ni ya tich iol koro kwa nyalo bet gi level mar joma chuo nyalo bedo understand ni ngato ko woko kodhi manyo ko duogo the same person body wise ina change kila kitu biro different koro ananyalo mana nyiso joma chuo mondi be watch ni anything mabiro kata kwa dwa timo empowerment mar girl child ji wok gi weche chuo anytime kata sani wa discuss women's empowerment wachako gi wachuo mai aparo ni mai bende limit wa wan joma temo fight ne women's right limit wa temo duko wachien mondo kik wagol sauti mago challenges mabende wa go through yeah ato nyaka sani donge pono ni wacho ga ni ji onego bed ni konyore kata kamano wakela ne Evelyn network Evelyn in thoth ni wacho ni kedo ne ratiro mar joma